wabro chwanyre marach seriously. Yeah, negi kona ni kakidhini. Iwinjo? The next time mwayudi to koro obo bedo moloyo kama gimineno. Ka ang' waromo oko kocha. Ok bende ok ging'isi ni gibro weyi. Ging'isi ni kapo wadog wayudre. Tibro neno marach moloyo mani neno. To mago ok buogi. Ok buoga. Nikech dongwase koni wagolo ngimawa mar mondo mi wagore ne jopiny. To wagolo ngimawa mar mondo mi wagore ne rights wa. Wan kaka dhano. Number 3 en security bende. Nikech jogi sama koro giseneno ni in gi lupu jomoko nitie joma luwi mawinjo duondi. Ginyalo dwaro manyo yo moro amora mar mondo mi gigoligo. To kiling ma onge gimiwacho to onge gima ji ong'iyo ni onego beni okayo loso ga odiochieng' kodiochieng' kata kayo timo ga nang'o. Sama ji wigi owil kodi milingcha bedo mayot ne gin mar mondo mi gibi koro gikaw ngimani. Koro miyo bende nyaki bed mbele kanyo tiendelea gi tich mitiyo nikech nona ni ito jogo nyalo negi mayom to kata ng'ama bro ng'eno negi onge. Omiyo wacho ni ok en gima yot. Bende ng'eyo ni tho marwa especially joma gore ne ratiro mar dhano yot sana. En gima nyalo timre otieno kata odiochieng'. No ka wuon bili na ywak ahinya Yes. komak nyathine. Jonyuol ni nitiere to ka gintiere giwachano. Ipenja